Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Mana kamano nyakora mgajuan kamora mora metira ka tuluma kende marwa ke chendo no Chuny Onagi TV kageno ni ichio maber kendo giteko marubongo nyakalaga nyasach polo gi piny mochwe kendo chwane kora mgajuan ageno ni ichio maber kabisa kendo dwoko nero kamano madonga inya nyasach polo gi piny momi teko koda an mondo machakoro modichieng makawuono ero kamano kuom kete mane Chuny Onagi TV kabende telo no mokwongo wan kande kaachiel kod chenro mar Duond Onagi kendo wadhi go mbaka e ton wach en no apis mar Women Rep Kisumu County wan kande kaachiel kod jatelo mabende lumakani koro mgojombo wadhi go kodo mbaka odichieng makawuono bed mondo wagombaka kendo inyisa ni to ang'o mosebedo ka chandiega kata gino mabende segomboga mondo ing'e kotudore kaachiel kod apis no mar Women Rep Kisumu County. Tarik en tarik 10 dwe mar ariyo higa gana 2026 sa osoromo kacha sa ang'wen sekalo kata kidaka 23 kamata ichendo ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 tomato Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wan kaje kaachiel koda Maurice Onono mabende en jatelo mabende tao tije kata mana weche mag tudruok apis no mar Women Rep mabende wadhi go godo mbaka kando odichieng makawuono ka thul makende marwaki bed kodwa nyaka angwa tieki. Maurice amuse ni oyaore nya Steve oyaore nya oyaore Jokanyanam eruru kamano wa mor kabisa kwan kodika an wa mor kabisa kuom rwaka kendo luonga mondo wago mbaka kuom gik matimre e siasa kendo gik matimre e ofis mar moluor Honorable Ruth Odinga ma en MP Kisumu County. Ero kamano gine bondo se chandoga oganda mang'eny kabisa mana me kodi cheng makawuono ne waluongi mondo oganda mbaka ne to apis mar Women Rep ne konye mare ni kanye nikech piny wacho ni mara maka gi kanyo wadhi chaka kapok wachako nikech modi chengi mokwongo Chuny Onagi TV nitire janeno mara masamoro bende digom ng'eyo ni to Maurice Onono jakanye to en wuod kanye to Nyakwar nga koro wachako ga gi kukunen mondo nyiswa ni to mae Maurice Onono nyalo bedo ni wat ng'ato ka ero kamano mokwongo gi nyinga en Maurice Onono. Maurice Onono ni tiyo e ofis mar Woman MP kata County MP Ruth Odinga. Maurice Onono ni en jagem maja Kisumu. Jagem maja Kisumu nikech Kisumu ka ema dake ema tiye ema ngimana te luore kendo Kisumu kae Steve inya yudo ni nyathi ma ja 3 years nyalo ng'eyo Maurice Onono ja 3 years to game to nyathi ma ja 7 years jimoko kia kata nono en nga koro nono ni en ja game ajako juodhi
Ajako juodhi. Ojuodhi tipo. Majaka lanyo. Erokamano. Wan ka gi wuod jako juodhi. Jaka lang. Erokamano udong'anya tilono mar ariyo bende Chuny Onagi TV kandi bende watemoga gero dhowa kendo mondo mi wabed machiegni gi gino mabende kwero wanetemo puonjo e piny Luo ka. Wachakoga gi ngero, to ngerowa ma kawuono jodongo nobedo piny mong'iyo mos mano wacho ni adier ok tow. Negiwacho ni adier ok tow. Asewinjo ngerono. Mano kare, asewinjo ngerono. Asewinjo ngerono Steve, mana kanyisi ajaluo gi tiende. Kendo kiwinjo kawacho ni ajako juodhi, matiende ni ojuodhi mane wuod ragem mochak game. Okabidhie e nonrono mang'eny. But adwa mana nyisi nang'eyo ngero miwachono nadiera ok tow. Adiera ok tow tiende ni gima en wach makare kata wach madiera en obro bedo nyaka chieng'. Kendo en kata tem ruche gima richo to en owuok awuoka koler kendo bro mana wuok kamano kendo bro mana dhi mbele kamano kendo en gima bro chung forever. Ma nyaka chieng'. To gimok adiera teme wacho ni en gima ok nyal neno wang' chieng'. Matiende ni kiny onge. Ok nyal adiera nitiere consistency kawacho gi dho ngere. To gimok adiera en gimok nyal nuoye kiny. Ibo wache kawuono to kiny wiyi ochako wil kode. Ok nyal nuoyo the same thing. Ok nyal nuoyo gino kendo kiny. Matiende ne en gima top. Orumo gi kanyo. Lifespan ne kata ngima mare tin. To adiera tibo wache kawuono kendo ibo wache kiny kendo ibo wache kata mana higni mabiro. Erokamano. E siasa ka ndiye poga dire gi miriambo tek. Gisa ne to adiri mane ma peace ma Women Rep nitiere makata ge wacha ng'oto bro dong mana adieri nikech ji wacho gik mang'eny but in kako nono kaka bejal ma bende koro tia peace mar Women Rep. Adiri mane ma bende samoro wacho ni mato en adiri ma bende kato wach mana ng'oto mat chieng' ni chung. Erokamano. Adiera mantiere office mar Women Rep motel ni Honorable Ruth Adhiambo Odinga en ni office mar Women Rep tiyo kendo ng'iyo maslahi mar jopiny kendo gitiyo gi chuny jopiny kuomgi. Mane momiyo ibo yudo ka kamora mora e Kisumu County kae kochakre Nyakach bichaki duog Seme bichaki dhi Muoroni bidhi e sub counties gi te nitiere gik ma Women Rep osetimo ma inyalo tamri gi kae lakini adiera makende ni kidhi e ground tibro yudo ka gigo osetimre kendo jopiny me ground kucha mok go koko cha ibo winjo ka wacho ni nyo Women Rep osetimo ABCD. Anyalo nyisi Steve ni nyaka nche mama chak tich nitiere a number of groups, nitiere grube mang'eny ma ose benefit from tij mama. Nikech mama no focus on ng'iyo kaka inyalo mi oganda rech. Mi oganda low madhi nao godo rech than miyo oganda rech. Mane momiyo mama kano ka ofisini to gima no emphasize on en training mar grube mar oganda nikech seche moko kinyal deal gi individuals lakini ki train group then kise train on financial literacy, i train on table banking, i train on kungo gi hola kaka inyalo tim, then wa empower gi seed money ma en grant mok duok. Wasetimo mano ni more than 1000 groups so far to pod wadhi mbele gitimo mano e office mama. Mana dira mok tow makidhi Nyakach
tibro ntiere grube more than 200 groups mose benefit from both training and seed money mose migi. Apart from mano, one gi a number of things ma watemi office nyaka mami. We kik wil Steve ni kane office ni ochakre, mama no bet piny bo come up gi gima iluongo ni strategic plan modwa tiyo godo jopiny ma nyakonye mondo chop nogodo jopiny e ground kucha. A strategic plan ni mama no come up gi 6 pillars ma mosebedo ka konye mondo ne kaka onyalo chopo ir jopiny gi gik motimogi. One of the pillars mantiere strategic plan ni en enterprise development, mar neno no jiwo johala mondo gibed entrepreneurs in future, gine kaka ginyalo dongre mondo gidhi mbele. Mano e sector mosebedo kwatimo godo trainings ne johala gi e financial literacy, table banking, other financial related courses. What train each and every group in each and every sub county mondo wane kaka jogi inyalo ng'eyo kaka inyalo tig pesa, then wamiyo gi pesa. How maber Steve ne waneno ka kara program mane wan godo ni kata idea ma mama no osebedo goni, waneno ka national government bende koro time nade, bende koro kawe nyoch waneno ka nyoto bedo launch ka. Ajo nyisi Steve, one of the youths mane neno ka president interview kata interact godo chieng nyota chande, that there is a lady mane president loso godo mane wacho na ahero. That group led by that lady nwase train kendo nwase miyogi seed money magi chako godo, gipuro soya beans ahero. Yeah, kata mana one of the disabled youth mane president loso godo chande, wase train gi, wase miyogi nyaka seed money as a group, not as an individual, not at net money as an individual. So I want to tell you ni mama osebedo ka interact gi jopiny kendo tije dhi mbele. Mano mna enterprise development kende. Wan gi gima iluongo ni institutional and capacity building ma wasetemo matek mondo mi water nyithindo mopogre opogre e different institution mopogre opogre magi nyalo dhi kawe technical courses kaka nita, kaka boya, kaka katito technical, kaka seme technical, kaka nyakach technical, kaka wachara, different institutions depending on kuonde ma nyithindo magiyiero, because mama osebedo ka chulongi scholarship, wachulongi the whole of school fee, tuition money and exam money magi nyalo dhi gikaw godo different courses magi nyalo konyre godo e ngimagi on that. Courses gi varies from plumbing, welding, wiring, electrical, masonry and other things. Gima no inspire mama to do this. Ke kama modonjo office ne ochak ni dwager Kurusoin dam. Mama dhi kanyo mondo tetia ni joge wacho ni openjo joma ne nigi tijno to mo odwa tiyo kani kata mana constitution directs ni 70% oriwo bed gin locals. Ere locals mutimo nade mundiko kae to na locals gi ng'eny gi okwane ka biro timo ang'ono, biro kawo tijegi. Then mama order wa as an office no mobilize jok ma nigi skills e masonry, jok ma nigi skills e plumbing mondo dhi obed absorbed. And to our disappointment, no idon chances mono mama around 70, only 20 people succeeded. Why? Nikech jogi ne onge gi gimiluongo ne government grade test. Moko bene ne onge kata any other paper to show to gain gi skills. Kore mne mama ayo no, this is a gap that is lacking. CDF various constituencies chiwo bursary mag secondary, mag university. By that time county government bende timo the same. But ntiere gap moro ma is lacking kae. Ti nyathi moro ma ogik e class 8 no konyal dhi mbele
but en gi skill or onyalo timo plumbing, onyalo timo other things, or en gi urge mar bedo with that skill of various technical works, to gionge gi papers. Nyithindogi itimo gi nade? Emane mama come up godo nen koro gimodwa major on. He is not going to do bursary ma secondary schools, lakini odwa major on absorbing, make sure ni nyithindogi odonje various technical schools mondo gibed absorbed in those technical works, mondo gi create jobs for themselves. Nikech ng'ato ka osesomo plumbing for example, otieko, koro nyalo manyo kako bedo gang'ono, kako bedo tich, onyalo register company ne, o absorb plumbers kanyo mako tich to timo ang'ono. And anyalo nyisi tim office women rep cha kidonje iye, ng'ama notimo painting kanyo is a lady mane mamo kawo botero nita bodhi osomo painting mo register kambi ne, koro sani onyalo timo tije moro amora motimo ang'ono moyudo. So institutional and capacity building mosetero nyithindo more than 700 mosetero different institutions, bose graduate nyaka NITA and all that. Apart from that, kanyo chaka affordable housing kae, mamo dhibo oloso gi jok manochung' na affordable housing bonyiso gi ni nitiere nyithindo manose train on various technical courses mondo nyithindo go abed absorb. Moko nobedo absorb Lumumba, moko nobedo absorb Ondiek, and others are still coming. So magi gik mosebedo kwatimo under institutional and capacity building. Under food security ang'en time attain. Under food security bende mama osetimo a number of things. Wasebedo kwa train farmers. This is the only office mosebedo ka organized through collaboration with other partners, field demonstration to educate farmers on modern farming methods. Huruma sani minyalo gine godo yuto maber. Wasetimo field demonstration Chulaimbo, wasetimo Kapuothe. We are working on something in Nyakacha about the same in all these sub counties. Mondo farmers obed again ginyalo bedo independent, ginyalo bedo ni ging'eyo kaka ginyalo timo ang'ono, kaka ginyalo yuto. Farmers go bende wasemiyo gwen 11,000 chicks mamosepogo all over the county in various groups. Because we've been dealing with groups, various groups are dealing in farming, chicken and all that. Mamo ndiko nyaka agronomists to follow up on that. Ma osegabedo kadhi round ma timo mano gi field officers. Farmers gi manose miki chicks gi gisepidho gi giseloko gi in other things. Like there's a group in Ahero manomiyo chicks go odongo giuso gi pesa no gilis godo puodho moro gigine godo mchele. So there are a number of things. Apart from that, karamuna water tanks bose me these small scale farmers mondo gine kaka ginyalo pidho godo alode kunde motwo ma ginyalo pump water pump bende mama nose nyiewonegi more than 50 water pumps gi water tanks mose miyo various groups mondo mi at least gine kaka ginyalo timo kaka ginyalo dongre godo. Apart from that, mama ntik kan oloso shades mag johalagi ni various traders ok nonyal loso moromo Kisumu County te, but within her capacity gi kaka office ng'en office women rep ng'e the kind of funds ma moko come in. Mama osebedo katemo mondo mi otem in wa johalagi mondo timne mondo ne kaka nyalo dongre. So king'iyo another pillar ma wan godo en blue economy ma osebedo katemo deal gi grube mantiere along the beaches mondo educate gi o train gi on various modern activities manyalo tim within the lake manyalo konyogi. Mama se provide ni nyaka boats. Mama has distributed 7 boats in various groups within the beaches. Ma boats gi boat engines mosemi. Apart from that, through the same enterprise development, ntiere grube wa jua kali kae. Jowa mantiere jua kali kae matiyo mangi skills to ntiere a number of tools magisebedo ka gilak kaka body jack, kaka compressor, kaka spray painting machines
mama nong'iyo all the Juakali sectors e sub counties te motemo bogine mano koro magadiera moktoka magadieri moktow. Yes. Ano kimia kandi pillars magu mabende un kaka ama bende koro tia piece mar woman rep gik ma utimo. Yes. To bende japiny bende de gomb ng'eyo ni to roles mag a piece mar specific roles mo gik monengo bende utimo a piece nikech ineno ka gik mutimo gi be gik ma bende samoro MP timo gik ma bende senator ko biro embe mage motimo gik ma desembe bende government wacho ne timo your role specifically monengo bende japiny ng'enia magi mate monengo beni ayudo e piece woman rep. Ero kamano Steve. Iseneno kuma mbunge poge equipments mag Juakali. Iseneno kuma mbunge mora mora opoge chicks e county wakae na farmers mago poke neno. Adhi duoki roles mag women rep but adwa mana goli gimono mwatimo ineno ka jomoko timo imenyizire mar nyaka mami is exceptional because nodonje gini to already constitutionally back to gimi penjo Steve, women rep kata women MP actually okay women rep and woman MP woman county MP nikech o sit in parliament obede parliament to parliament mobedo no represent Kisumu county kore mi iluonge ni county MP like any other MP has got 3 roles. First and foremost, en role mar legislation, en role mar representation, and en role mar oversight. Oversight the national government. Apart from that, this seat ni nobedo created as an affirmative seat. Affirmative seat ni kar iluongo ne the interest groups kaka women, youth, persons with disability mondo mi interest gi obede ntiere office manyalo forward in the National Assembly mondo interest gi otim ang'ono owinjre in terms of legislation, in terms of policy, in terms of kaka gi oversight government. Into persons with disability interest margi makama is not catered for or ipobed ang'ono or ipobed catered for ineno aya jo amanyocho gini ok chop kuomgi malong ma kony moko ok nyal chopo kuomgi malong emineno ka mama no biro ma otemo fill the gaps mantiere ma MP ok tim ma governor ok tim ang'ono ok tim so mane gimo wan gi miluongo ni affirmative fund. Affirmative fund ni embe yudo ka groups mineno wa train go most of them are women group, most of them are youth groups, most of them gin group mag persons with disability. Iwacho gimoro kachacha ni nyaka mami kata mana piece mar woman rep no wacho ni kata no amoa ni kikuchu basari secondary school but uteri jie tertiary colleges kata mana mag kuma bende gil some gigel wetoge yeah mano part mar affirmative action dongene no ka winjo ka nyisi ni MP ero go chiu basari mag secondary schools mag universities jemoko eneno haya governor bende the same ntie jok moko gap moro piny kae e diere ka man nobody was caring for them so mama timon affirmative action and make sure na gitimo ang'ono gibende gibedo people in the society manyalo bedo independent financially. One of the key roles mag woman rep en mondo ne ni to nyiri kata mana mine oyudo ratich gi makare. Yes. To wan bende gi nyiri ma samoro okagidhi school nikech gichwanyore. Yes. Kata mana okagiyudo pesa ma bende ginyalo dhi godo. Yes. Ma to uketo kanye. Erokamano Steve. Mano e kuma weche adek achiel adek kuom weche manda wacho pillars auchiel kande bede
mama osebedo ka aj nyithindwa mora mora manyalo bedo nochwanyre to ntiere gi interest on different courses. Jok mineno watero technical courses gi most of them gin nyithindo manyiri. Neno, most of them gin nyithindo manyiri kata jowa manyo either kodhi form 4 kata ogine to dhi form 4 to ogigi kanyo. Mama make sure ni nyithindo gi ochulo school fee, the whole school fee mar technical courses maginyalo timo ang'on, maginyalo kawo bagi go mbele. Mana kaka mi example mar one of the girls mane mamotero technical school neta bo osomo painting bukuro sani ngimane o change. Mama ka penji ni a Peace Women Rep bende untiere gi samoro kata mana a program moro ma bende ukonyo nyithindo mochando chutho mana nyithindo manyiri monyalo wacho ni ga mae fan moketo negi mano is your goal ma bende kata maybe one of your pillars ni unung'eyo ne somo utimo negi sponsorship mong'ene gitimo ABCD. Yes. Peace mano nitiere. Mano nitiere. Andado nyisi Steve ne office mama kanyo nitiere desk mar gender ma waluongo wacho ni social protection. Kanyo en desk mar gender, en desk mar joma megewa mar elderly gi ka gin problem moro ntie kaka ma is within our scope. Inyalo ne kaka inyalo konygi madwaro policy bende we can forward. Emiyo mama ni e parliament. Yeah. Weche mag GBV. Yes, weche mag GBV. That desk deals with that. Kendo adwa nyisi ni kata mana sani seche moko abodhi mbele ahinya but adwa kwalo ni kata sani ntiere program ma very soon idhi neno kama madhi timo ground breaking mar GBV center very soon moroni kae midhi ger maber ma center manyalo konyo jowa mobedo affected gi gender based violence. Adwa penji ka to ka wadhi break matin kang wadugo to wadhi donde kacha weche mag politics matin to ka watiko mana Peace ne wan gi chandruok moro mano kalo mbele kande mano mako joma mine. Chandruok mane Steve? Chandruok osebedo mang'eny. Chandruok specifically issue moro nowuok e chiro Kibuye mane nyaramba ma bende wacho ni cheerleader ma Kibuye nogo miyo moro kanyo to miyo no bende ne wachore ni no chal ka ng'ama ne pek to Women Rep kata jogo ma bende kedo na tich mine nowuok e apis mar Woman County kanyo kendo ne gigo gero kacha. On the other side bende no wacho ni ka gimoro notimore to nokowuog ne oko mondo miyo ne inene to ratiche nodhi makare. Mano wacho. Mano cheerleader. Nyaramba to be specific. Nyisa ni issue ni ere kaka nuyale to ere kaka kumanu chopogo nikech jal ma bende ne o chwancha bende no wacho no koyudo justice amoro kech nodhi to gole. Afis mar Women Rep ma to no deal go nango. Erokamano Steve. Mokwongo Steve, Kenya kae nitiere chik. Kenya go ke na banana state. Manyalo wuoyo kaka wuono. Tanadhi aga ng'ato. To wachno boru maruma kamano. To bende nitiere gimiluongo ni criminal justice system. Ma nitiere processes. Nitiere processes. Kanye mibro yude nitiere police mabo mako ng'ama timo marach, to kosemake to ntiek moro ubeno tere, koro ipotere ode. Ubeno tere court, kosetere court no bende bro timo process ne to koyudo ni nigi richo to timi nadi twei or ntiere nyaka leways moko maseche moko ng'ato nyalo golo oke bond okomino ni kes orumo. Kes poti matima ngono dhi mbele. But adwa nyisi Steve ni it was quite unfortunate because my en gima nono e social media kamora mora to nono ne nyaka e TV no lande everywhere, and Women Rep no wuok oko to condemn the act of violence. Women Rep okosega bedo discriminative of anything. Any act of violence against anybody
mofil is bad, and it is bad to involve on such kind of things. Osega wuok okobo condemn. So that was just one of them. En macha nen gima ne ji te wuok oko and no kelo ji together to condemn. Ak mano timre marach. Koro from there nentiere other bodies manoripo bende kao action, and we think they took action. So process no mosechope, it is them that knows. Nikech women rep, ken police, ken court, ken judge. Koro wanyalo mana push mondo mi the right thing mondo timre, mondo justice obed realized. Erokamano. Wadhi break matin kang waduogo to wan gi penjo moko achiel ariyo adek mabende japiny ang'eni gombo mondo winya koram gajwang'. Ponono ni ikete Chuny Onagi TV akathul makende mamedo rwaki mondo ikete mana Adundo Jaluo kama podwa modogo mbaka kachiel koda wendo Maurice Onono mabendo chung'ne kache tije duto te kachiel koda programs mag apis mar Women Rep Kisumu County. Ponono ni kacha gi penjo moro manyo koram gajwang'. Wadhi break matin kata weche magola kang waduogo to inyalo penjo mara midwaro gino mabende digom kacho koram gajwang'. Tikete mana e Chuny Onagi TV kende. To mara ariyo bende wadhi ng'iyo kacha weche mag siasa mamalo. Wachore bende ni nyaka mami mabende en Woman County chal ka gima bende en ng'wechno mar governor ma 2027. Idhi nyiso kande kachiel kod Maurice nito wachno chomo kanyo koram gajwang'. Medikete mana e Chuny Onagi TV wabiro bang' sama chuok. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a discipline, artisan level or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Adundo Jaluo do kod madongo, ma en Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kachiel kod chenro mamoko.
Duond Onagi TV, Adundo Jaluo. Kendo nyakura mgajwang kamura mara metire telono mara Rio mabende wagomba kakande kachel kod Migosi Maurice Onono ma en kacha jatelo pisno mar Women Rep Kisumu nyakura mgajwang kendo nwamiye kacha thuolo telono mokwongo kendo nyiso wagik magisetimo kacha nyakura mgajwang nyiso wakacha pila sama bende gin godo kacha kachel kod jogo mabende gisekonyo kanyo nyakura mgajwang gin kacha grants gisekonyo kacha grube moengo 1000 nyakacha kacha bende grube moengo 200 gin kacha bende gimlongo kacha ni seed money nyakura mgajwang weche mag somo kande bende gisetemo maber kabisa giwacho ni nitiere nyithindo mabende koro dhi school kacha kendo bende weche mag pur gisebedo ka gichiwo kacha mijing'o ne jogo man bende timo tije mopogore kachiel kod weche mag ohala bende onyiso wakati ne gitimo maber kabisa ywak osebedo kuom jowelni mathoth mopogore ado mano mon nyisa ni to lokruok mage mabende samoro osekelo e Kibuye market. Erokamano. Steve, ukang'eyo ni kiching'eni kiwacho ni lokrok, it's a blanket question. Kata mana ndhadhu muse mede ne jok mauso e iye kanyo. Erokamano. Steve, mokwongo in ga an wang'eyo ni markets or trade is a devolved function. Welfare or the day-to-day running of the markets belongs to the county government. But adonyisi ni Steve kum johala ma Kibuye mantiere Kibuye ando Kibuye kende because we've been dealing with the groups. Wana wasebedo kwa deal groups. Kibuye kanyo nitiere a number of groups mwasetimo ni training. Mwasetimo ni training ma gisebedo glokrok e yoregi mopogore kaka nche gitimo ga chon. Utimo negi trainings? Yes, training on financial literacy. Steve Kibuye kanyo nitiere group iluongo ni Rice Women Group. Man watimo ni training mokwongo. Bwa miyo pesa. Nwamiyo gi 50,000. Sani kidhi into the account, 50,000 no through table banking puonj mono puonjogi sani gin gi around 700,000. Magin godo magise develop aranyisi ni kidhi for example CBD kacha nitiere group miluongo na Angawa Garamoro man wakwongo wamiyo 50,000 negi luongowa after 1 year bayudon pesa no gise develop kendo gikonyre godo kendo gihole gimire hola magini mar table banking no ma jomoko yudo kaka chulo godo school fee. Pesa no koro sani gise develope by that time after 1 year ne gise develope to 300,000. Nyoche gichako giluongo wa kendo over the same nikech ne mama because ne gitiyo matek and mama no promise ni group motiyo matek mo develop pesa omegi to bro chako double nigi no chako megi 100,000 sani gi 700,000. Erokamano. Ne wanno kacha bende ka county MP mano Karuth Odinga ne otimo arambe moko nyiswa matin mako arambe mabende no otimo kaka piece mar erokamano Steve ne watimo arambe and arambe man watimo ni ne wadwan mondo wamed jiwo godo wachwa mar empowering groups gi seed money mar table banking. Adwa nyisi ni so far ne waseluongo groups from Moroni mene wasa empower no timo ni training mokwongo bomigi pesa group from Kisumu East the same ntira number of groups pesa omiyo gidwoko onge pesa midwoko mowuok office nyaka mami. The only thing ni mama ondiko ji office ma follow up to ensure botimo the right thing. Either group nyalo luongo gi to ng'iso gi kaka gisebedo ka gitimo to kuone mo gitimo maber to ipuonjo gi imedo puonji gi tinyiso gi meduru timo kama onge pesa midwoko group moro ne ka group mawacho ni yawo wato dakwa senene pesa nyaka mami kosi yude nade erokamano yude nade erokamano Steve gima nyakwang'e ni Kisumu County kae wan gi grube mang'eny. Mano is a fact.
nwachako mos ka nwachako mokwongo nyakach nwachako gi grube nwachako gi 35 groups mokwongo moroni wadhi gi 45 group mano round mokwongo seme as in ereka kudo groups gi gibiro yudo sudiri ereka ka uyudo gi kata ereka giyudo groups gi matimre ni walandoga seche ma allocation mar groups obiro groups gi wakao forms one field officers in each and every sub county kod ngaf representatives each and every sub county one nyaka gi ward coordinators in each and every sub county so manyakach wamiyo gine field officer gi ngaf representative manyakach to iluongo grube manyakach timiyo gi those forms kosemigi forms to gidhi gi jaso adonyisi Steve ne nitiere requirement ok ne koro ka iloso group nyoro tibiro godo kawuono ni timang'o idwaro pesa seche moko idwa mana kawo pesa to basto onge gima idhi timo so nitiere requirement nyaka bed ni group nobedo registered 6 months before kwayo pesa ni ineno then nitiere other requirement evidence to show notable banking evidence to show this is a group that is existing in bank account bank statement nitiere and all that koro ido seche moko mane ma seche moko angusha grube moko but watemo konyogi mondo wa make sure ni group gi mature for grant mondo gikaw pesa erokamano merisono ikoro mondo waidhe malo matin kabisa ne wagomba kacha mar Women Rep to gino mabende ne watimo kacha etelo no mokwongo mondo miyo japiny owinji kata ong'e gima bende osetimo telo mogik mabende koro wadhi wachore ni nyaka mami koro wuok ko kacha mabende koro dwaro laro komno mar governor the county boss Kisumu County 2027 Steve mano en wach madier adwa penyindo ng'amo report lar kom mar governor ma Kisumu County kae kopogre gi Ruth Adhiambo Odinga en ng'a nikech Ruth is overqualified Ruth osebedo deputy governor kae ong'eyo chandruok mar Kisumu County very well Ruth osebedo abeda ka en nyathi Kisumo bodongo Kisumo bokoro bedo ng'ama duong' en mne i Kisumo ka mong'e kona mora kochakre Anding'o Panga nyaka Maseno kochakre Fotana nyaka Seme onge ng'ama otimo ng'ono onge ng'ama kia Ruth onge ng'ama onge shida moko ng'eyo matimre kuondego kendo adwa nyisi ni Steve ok ni Ruth ema dwaro gavana eno kodwa ok ni Ruth ema chuno notimo ng'ono odwaro gavana en jopiny lakini en pok oikore jopiny menen is more than ready ng'ama osebedo nyaka deputy governor for all those years to osebedo Kisumo kaka serve gamana jo Kisumo mama is more than ready to be the governor of Kisumu County kendo serve Kisumu County maber nikech ong'eyo opogre gi jolimbe ma eko biro limbe kasa kiwacho ni overqualified nikech osebedo deputy governor ma Kisumu mano experience mo yudo go maber kabisa mano nyalo miyo good qualification mano experience mo bedo godo ni kech ong'eyo challenges ma Kisumu County osebedo godo apart from that kata kama mama poko bedo deputy governor mama ne spectre kae spectre ni mana Kisumu kae and even during that time philanthropically mama ne konyo different groups ramadical camps ang'o manotimo ang'ono mano organize gima temo nyisi ne mama osebedo ka osedak kae osetiyo kae mong'eyo challenges ma Kisumu makidwa compare with other people okane ng'ama osetimo ang'ono ng'ama osebedo kamano Kisumu ka ma osebedo ka more than 5 years kata 10 years men kae motimo ang'ono kae modakie mojo Kisumo gi mong'eyo nyaka shida gi left and right en mna Ruth Adhiambo mane temo wacho ni kara DG bende osebedo kacha more than 10 years to gin embo wacho ni deputy governor
Kendo never qualified and mo run county maber kabisa. Thank you. Okabi discuss ngato. Wacho take experience bichiwo. Okabi discuss ngato Steve. But adwa nyisi niya. Ne jo Kisumo kapok wayiero wapenjre uru. Ka in Maurice Onono idwa chung gavana ma Kisumo. Openjien to ne in kanye. Where have you been? To sani kuma ne intiere no ere kaka ni konyo jo Kisumo. Kuma ne intiere ere kaka ni konyo jo Kisumo. To sani kuma intiere ere kaka isekonyo jo Kisumo. To sani midwaro gineno ere kuma idwa tere jo Kisumo. Erokamano kechendo Onagi and where do you want to take us? Monda some koro comments mag Onagi nyakora mga yuan kamora mara mentiere akotulu makende mabede koro ya online magwa mag Facebook, Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, and sama kende mabede koro ya uni tulo kacho mondo mekore miwa pachi. Maurice Onono wacho ni onge ng'amanya lobedo governor Kisumu County 2027 mupogore kachel kod Ruth Odinga 2032 onge bende ng'amanya lokawe. Hey. Okay, 2 times ululizo nyakora mga miya pachi nito bende yegi Maurice Onono nyakora mga juang ada ka thulma kena mondo miya som comments mag oganda ka awunja nene to giwacho nade wan gi ka oko president politician wacho ni pesa ichiwo achagi moroka wacho ni Ruth Odinga oknyal bedo governor. She tried taking it from Rangoma, and that made her realize that she's unpopular. And kendo dhano okoere because she has no development records, but please, only those working in her women rep office. Ruth Odinga can only deputize the popular candidate who is Oron, more so as to this particular time that Raila left us. Oron, Governor Kisumu ka Ruth Otemo to mano ODM. Oenyore Maya independent okwae. Okay, many things kanya. Then wachunia pesa ichiwo kingerwok issues mag group. This gentleman is lying. This is the same man who used to deny youth opportunity to get even just one stall in Uhuru Market. All these are lies. Pandi winjo maber. Then one gi Okelo Odhiambo CVC. What were the countable achievements when she was the DG? And again, should we just vote for her? Nikecho said Kisumu sana yawa. Katanya Rambo se let me just see them. Katanya Rambo se teloneki buegi ni dabal. In fact, the people working in Yakamami's office, okay, Okelo Odhiambo CV, ere kaka ikonyo gi, ere kaka osekonyo should be questions. Ma wapenjo Ruth Okin but koro ijido kadoka ni kechin on behalf ma penjo Ruth ere kaka osekonyo. En mae penjo wa apani winjo gigo na winjo ami tole duoka pod warito moko miya tula duok mokwongo there's another one watching pesa ichiwe groups kingerwok. I think this is very bad. You tell us pesa yes uchiwo pesa but uchiwo kingerwok teneni jok moko kiyude kaito Kelo Odhiambo bende wacho niya ogombo ng'eni what are the accountable achievements when she was a deputy governor. Ang'oma no achieve when she was a deputy governor and should we just vote for her nikech oseda Kisumu sana. Mano bende ni kanyo kai then finally ere kaka ikonyogi ere kaka ikonyogi ere kaka osekonyo should be questions ma wapenjo Ruth Oken wine mopenjo ko penjo Ruth. So I think inyalo penjo mago. Erokamano. Anyalo chako gere kaka osekonyo. Steve, anyisi kae gik ma Honorable Ruth Odinga osetimo kaka women rep ma Kisumu. And anyisi kae nyithindo mwasetero technical schools mondo mi gibed financially independent, ginyalo yudo tijegi, ginyalo timo tijegi. Juakali kae anyisi nwa senyewe equipments, various equipments from body jack, from compressor, from spray painting machines. Mago ken kony, mago dongen kony mondo jopiny oyud gik manyalo timo ng'ono, manyalo konyre godo, maginyalo yudo godo yuto gi mapile. Anyisi nwa sebe mamosetimo oseketo emphasis mare in training various farmers. Bose miyo gi nyaka chicks
mondo gitim ang'ono mondo gidevelop godo. Anyisi ka kwachako ni adiera mok tow en mama osebedo katemo miyo jopiny olow mondo mak godo ang'ono mondo mak godo rech. So seche moko jawinjo wano ok owinjo by that time kaka wa explain gik ma mama osetimo. Owacho ni manyalo explain the whole day kimia thuolo e studio kae records records yes kato mowacho na pesa pesa uchiwo kodagi mowacho ni yes pesa tuchiwo Maurice Onono ok wadagi lakini uchiwe ng'eruok ichiwe ng'eruok Onono mano dwaro explanations mang'eny nikech bin mibadhi moro ni aye ka Maurice Steve adwa nyisi ni wanyisi process one asenyisi forms bedo issued. Not all the forms mo bedo issued, they would ang'ono, they would pesa. To but ywak machalo kama isega winjo. Mana se winjo, especially ng'ato koko yudo pesa kawuono, obo wacho na en ang'o miyo ok oyudo to jok moko to timo ang'ono. Ok oyudo. Seche moko requirements ke moko timo ang'ono, emoko meet. Eneno. Nyaka ang'o ywag neno ok oyudo. Kiny koyudo, to ling ok owach no yudo. To moko yudo kawuono to kiny nyaka tim ang'ono. Tanyisi ni grube ng'eny e Kisumu County kaya. And mama has really tried. Giving grants to over 1,000 groups by seche malose kodini. I'm not telling you the checks manyo sendik moriwo bendo mama they launch in the next few weeks. Awacho mose tim nade mose mi. Forms gi kose chiugi ijazo gi. Kose jazgi ikelogi iterogi office ngaf. I verify gi kose tim mano tikawogi board national board man ngaf iterogi Nairobi dhi ng'iyogi group mo qualify iduoko moko qualify why non my momiyo gitim ang'ono emiyo gi qualify we face them and tell them my correct uru erokamano penjo mogik nowacho ni to qualifications mage kata ang'o gin mabende notimo ndalo mane deputy governor mane nyalo duoko kata wanyalo kalo kanyo. Gima nyalo nyisi ni governor nen honorable Jack Ranguma madam nen deputy mare but there are a number of things mane mamo initiatives and policies mane mamo konyo mondo ket in place during that time. Yes. Ero wan ka gi jadero Josh to ni Mosna Maurice mano jatelo erokamano wan kande gi Lois Loshage Wood Mary Edwina Bali Akinyi Frederick Opas Kondire Leona mama dhi chungi party mane 2027 ochigni ka erokamano Steve Steve chama en ODM chama en ODM kendo iwinjo ka wach chama ne mama magore en matek kabisa nikech okonyal bet kendo okonyal ling kofil ni seche moko gik moko dhi marach kako koripo bed ni gik moko dhi. Steve adwa nyisi ni gima timre sani kech ang'en mano bidwa penja kata mane mi penja in another way gima timre sani e ODM adwa nyisi ni mano was seriously expected. Kane oking'eyo Raila Amolo Odinga to seche moko mano ne nyalo buogi kata kane oking'eyo ODM kata kane oking'eyo kuma Raila nowuok e ODM bochopo nyaka kuma ne ODM ochopeno makoro ene Kenya mzima. You expected iwacho pile ni ka yath maduong' olwar e bungu to winy nyaka tim ang'ono winy nyaka ywagi winy kere kore ka giboyudo kaka gitim ang'ono gichokre kendo gipie yath. So my was expected my nyisowa ne running ODM nok ene tuk nyithindo to my nyisowa kaka wuoche jakom notimo nade ne duong'. Tadwa nyisi ni di minene ODM no is very important. Dino emomiyo ka uyie ng'ato nyalo wacho pache. Nyalo inirane marach kumodhiye ni okwadware kamae ka kwadh timo ang'ono ka kwadwar mondo dhi. Adwa nyisi ni stand mama osethago ji mang'eny to mama oseketo ni ji very clearly nyoche entiere kata mane media station moro wacho ji maber ng'en pod ok owach one term kata two term
katango gima pod owacho en kuma ne jakom otimo nade en ODM wachande jakom no wewa 10 point agenda 10 point agenda ni emama penjo to 10 point agenda ni yiero en next year dwe mar 8 waneno ga pile pile kata mana agreements and collusions bedo ga made kata mana 3 months to elections nitiere kuma nowewa kae ga agreement mano wachak manowewa godo ni wapenje to manowewa godo ni to wachopo godo kanye but mama ni ODM en ODM man linda ground kosa linda wananchi ODM enadi mago to kuro democracy ngato nyalo wuog ma linda ground linda tumbo linda kanye linda ground kosa linda wananchi Steve okay ini kanye Steve mama ntiere ODM mane Orange Democratic Movement linda ground onge linda wananchi onge gimoro ODM moro en linda ground moro ODM en ODM di mi winje nyisi chande ema theko ema jomoko koro ywaye godo mopogore democracy ineno democracy moyieni ji pogoro ke paro adwa nyisi Steve ni kata mane baba pod ngima pogoro ke paro go ne bedo ga to baba pod ne riwo ji kanyachiel to okotemina in koro kikilos inya paro ka kiiko oduor Nyasaye oket chunye kuma kwe Sifuno chung kaloso dong noloso ka jakom die kane babu chung kaloso ni winjo ko condemn Sifuna bonyise na in koro gimi wacho na kia kata kikigine no yiri wacho mare chalo na seche moko bende wekete maleta ahinya mane democracy chotimre nade democracy cha nitiere yodi mkanya ngato nyalo golo pache but jipod ni angono jipod ni mane e gimoro achiel miluongo na angono miluongo ma kora penji ka Maurice Onono line mar mama line ma mama iwinjo kanyisi ni oma wacho na okrach wanyalo bedo gi collusion gi party moro wanya ka odere sani ne wantiere broad base under the agreement ma 10 point agenda 10 point agenda ne wangiya ne urun to wachopo kode kanye to kwaseng'eni wachopo kode kanye mane mapoko bedo implemented mane mapoko bedo implemented then from there we can chart our way forward whether to go gi riwruok mare collusion gi UDA kata dhi kendwa kata any other way makoro NDC nyalo bet piny to jiti mangono ji decide ing'eni sani Steve adiera makende kadi dwa kete gimoro ne linda ground gi linda kiangono sani onge kuma party mar ODM osebede piny boluongo national delegate conference bobedo gro piny be NDC o decide ni now this is the position ma party ji omany kama omiyo yieni ji nyalo loso ma ija ODM aja ODM to kweth mag jo ODM bende wacho ni koro Sifuno nengo dhi kodwa dhi to dhi in mane yieni kiwacho democracy tinde ni gima wacho cha ber yiego no yieni Steve ukungo Susan Onyango wacho ni amusi kanyo kae ne dala mar game erokamano Steve yieni we wacho ni kweth mar jo ODM wach ni jomoko e ODM bende wacho ni Sifuno dhi to donge nitiere jomoko bende nitiere ODM no ma bende wacho na gima Sifuno wacho no obende ena kare wabende wawacho mana ma ineno wabende wawacho mana ma democracy no nitiere to gima wakwayo e ODM kae kata mama mosebedo ka wacho en ni gather all scatter none wadwa ni wabedu angono wadwa ni wabedu gimoro achiel loso to wanyalo loso kendo wanyalo share angono wanyalo share opinions wa kakwa gini but Steve chiema NDC obet piny mar ODM bong'ado bura na koro mai direction milwor koro wacho na koro party amua na mai koro direction motimo angono maluwo wadong ka gidak ariyo tan kandi gi bende ganda wedo segolo pachgi kandi wan ka gi jadero wacho ni mos na jatelo kondrole oneka Utino Belina ne kandi wan gi Bethwell Onyango wacho ni magombaka let's be serious with some issues and concern wadukuru Ruth Odinga duku walo penny Ruth Odinga is the woman rep by the virtue of being Nyamentinga otherwise Mbimari siasa and performance to Podo Konyal sympathy will no longer be there that Agwambo is no more
Mano pache, wan go kelo Odhiambo Civis wacho ni which idwa duoko kanyo. Steve ingene onge kuma ne sympathy mar Agwambo kata anything, omiyo yier mama. After all, MPs ma Kisumu gi, most of them, no me direct ticket. Mama was the only person mo aneno kodwa direct ticket. Jopinyo timangon. Jopinyo amua. Hey, mo dhi nomination. Bo chako nomination, bo yiere nomination no. Bo duoge national election, mobedo 100 gi gine. Koro ne onge gimoro. Nikia diere mane Raila chiwo mane ODM chiwo direct ticket. Dak ne miye mama direct ticket wa na in koro in nyamin Raila in koro mi by the virtue ni nyamin Raila. Nyar liech wacho ni Kod Maurice Onono nyaka mami gavana mwang'eyo okelo Odhiambo CVC bende pejo kacha ni which bill as she sponsored advancing women youth county development. Otieno wacho ni network asante sana ni Kod Mgejwang kachel kod mamoko bende dhi aneno ka Maurice Onono dwani twagni alwa ngadi go matini bile to kurwa go mana mbaka mar Women Rep 2027 mano kende mwago emba tiji so jo piny luonga mondo wago mbaka no wanyisi jo piny kentiere jo piny moko ngene ano kantie jo moyie kantie jo mapingo problem man tiere Steve mama ng'eny ne timo gige gi development especially mar Women Rep office ni to en gi moko go endere aneno ka leaders moko ng'ato pogo pikipiki adi achiel to pikipiki achiel ni dwa lande everywhere kaka empower youth kaka tema en pikipiki adi achiel neno mama do luongo groups very soon idhe neno kae more than 300 groups modhe miyo equipments mag jua kali gi groups modhe miyo pesa okibinyo kumobo lande ndere na kiana ng'ango neno. So, mane mama for you. Mane mama for you. So, mama for governor. Yes. 2027. Hey. He's an ngano. But what you know ODM? Because gimanyaka jisu jo amajo Kisumu. Steve. Why uru e wonrock. Wabro wonre jolimbe gibro biro, towadis gibro biro. Ge mar cow leadership kuse cow leadership you work for 5 years you go nduru for 5 years kendi chako tourist moro chako biro kendo kaman tourist awajo nikech ng'ato kane onge elective position to nyocho onge Kisumu ka so seche makoro dwaro elective position kore kotima ng'ono kore ko biro Kisumu ka iro seche moko kiane Nakuru seche moko kiane Nairobi emno daga all of his life en bia chacho timoga kune timoga Nairobi kata timoga Kisumu neno to kochopo sa yiero to Kisumu ka midwa ni mondo time ang'on edwa ni mondo yiereji bende wariek to unusichako campaign usichako campaign poko yawo Steve sani en sa tich jomoko ntie mano chako campaign awinjo ku mention na jomoko kan jomoko ntie mane omiya muma mar position magintiere sani to kaka muma boketo piny ni pup Roya nan koro ma sitiyo kadwaro machielo cha. Iparo ngani emne ne nango. Nen matiyo ni jopinyi kose emne nen mar dwaro positions. Oka kamoma. To koso mo utiyo ko chande. Mo tigo swearing to ko keto penye ni. To nan koro dwaro position machielo. Kata Raila kudingo dawe kae Steve. Kose wiwa wil. Wiwa ni pogweno monyo kata mna odoma. Dise do miti mangon. Juicy campaign ka Steve for more than 3 years. Nakana yergi. Adwa nyisi no an poko chako campaign, mama poko chako campaign. Begi miwinjo kanyo che mama gimenche mama siko ga wache, gimo confusion miwinjo ka jiwacho ne na mama poko wacho, ma gima timren mama nyoche pod tiyo ne jopiny. Kata sani campaign poko yao en gimo temo ga nyiswane ensure uru ni office osaba jopiny kaka jopiny kaka jopiny dwaro gi kaka capacity mar office no chalo ado nyisi Steve ni pesa ma Women Rep yudo kata mar ngaf okochop kata mana half mar pesa ma MP yudo Women Rep for example Kisumu ka wan gi 35 wards to pesa mo yudo seche moko pogre gi pesa ma Kisumu Central kaka constituency
yudo to Kisumu Central nigi 6 wards. An gimana penja achiel ka to watieka tieka. Un gi plan B. Plan B regarding what, Steve? Plan B regarding ang'o? Egweu war governor. Plan B dividing party. Position nomination dona kaji kweth mang'eny ochungi. Oh, plan B mar yudo governor. Bwana wan gi plan A, wan gi plan B, wan gi plan C. Mar bedo governor. Miya B. Mama nigi plan A, nigi plan B, nigi plan C. Pok wan leash kata A. No, okuyudo nomination. Kata A ma pok wan leash. Kata plan A ma pok wan leash. Ji tang'e nosechopo e plan 4 margi. Un kata A pok ogolo. Wagolo to wan pok campaign. Mana kamano nyakora mgajuan kamora mare mitaka thul maken magoniro kamano madunga ina nikech saa agwero kamano madunga anya kor mgajuan kum kete mana kande Chuny Onagi TV wan kande kachal Kod Maurice Onono mabende temogo nwakane mbaga kendo wacho maber kabisa na jogo mabende samoro ne kia ni nyaka mami koro nie pap Honorable Ruth Odinga en kacha bende komno mar governor 2027 gi party mar ODM. Gimoda ginyiswa kunyiswa ni en kanya ne linda ground kosa linda wananchi. Ne ODM. Orange Democratic Movement. We will create faction e party. We will create factions e party. Kwa create do mano gimane ka dungi binge. Party ni na party achiel. Kata ngene ya ibende ingeyo tige kama inteto kedwa wacho. Party ni na party achiel Steve. Kapo kwa tieko ye moda ka thulo makende moda mi ponono ni kachagi wach mbugi kata ma ote mora ne jal mabene kon chenro ni mae thulo mari. Erokamano Steve. Gima adwa kwayo Kisumu County on behalf of Mama en ni wabed gi kwe. Gik matimre party gi magi part of democracy. Party maonge democracy emiyudo ka onge loso kingik ni koni to nwariembi. Kingik ni koni to nwariembi. Democracy ema kelo gigi ji obedo gi wasi but ji nyaka air their opinions e gima gidwaro. Mar ariyo gi an anyalo wacho kisiasa ni wawe rikni. Iwacho ni rikni, jarikni jamuodo nyoyo gang'ono. Ikuoyo. Wadhi ura step by step. Nikech ing'e ni Steve, kidhi e mesa gi ng'ato, nudwa winjre kode mondo ne kako timo gik moko. To kapok ichopo e odno, pod in e geto oko kucha. Anaseyie adhi kodi. Anaseyie gini, aseyie. Udhi winjre ang'o? Bwana in iseyie wadhi kumwadhi. Wadhi e wuodhni. Ineno? Pok wacho kata nudwa wuotho nang'o mondo udhi mbele. Ineno? And then history osenyisowa gik mang'eny Steve. History osenyisowa gik mang'eny. Constitution 2010 nokelo Political Parties Act. Moyie ni ji nyalo timo pre-election agreements and post-election agreement. Mano ne lure gi history mon wasebedo godo mar mistrust mano bedo chien kucha. Ma neno ka party ni owinjre gi party ni kochopo seche mosekawo power to kata simbi mok mak. Owinjre. Emomiyo chik no kelo wach mon ni nyalo los solution i deposit MOU gi Political Parties Act. So koro wadhi ura dhi amos, wadhi gi kwe. Mar ariyo Steve, mae mori pachago, enana ni itera siasa ng'wech. Mama nyose wacho mae, but adwa medo nuoyo. Choro kuyo wa makende. Kabisa. Ne jonyuol manyowito nyithindgi e kware ma kanyakwar. Nyithindo 4. En gima lith kabisa. Wito nyithindo 4 at the same time. Kendo mama nowacho ni biro chung' kodgi e yo moro amora monyalo gi kaka onyalo. Wago mose mano. Mogik Steve wantiere e ground. Kendo office mama ntiere ground. Mama ntiere ground. With different activities. Sani
chenro mwabiro godo mbele ka wadwa pogo pads in all the schools mag primary and JSSS. Pads go already nyuase stogi in various sub-counties, different sub-counties. Mano mabiro what they launch mbele ka. One a number of equipments what they launch in the next few weeks. Kae, jopinyo beda ready. Koki yudo gimoro kawuono. Kapok tam mar mama ni orumo. Grubi bendo beda ready obi apply mondo make sure not imangono. Ka yun gi challenge moro biro feast waneno kaka wanyalo sort out mano mondo grubo timangono. Grubo dongre. Through these groups, a leader ok nyalo konyo individuals. Weri gi handout cha. Handouts cannot help us. But kawa organize ourselves into groups. Mubiro fees kacha be kwayo mondo ubed trained. Ubed trained bo miu training on financial literacy and all that. Then ka forms biro kwa form bo miu bo jaza. Tudo pesa no tuwadhi godo mbele. Wa focus uru majorly on development. Siasa biro, siasa dhi. Jo siasa gi tourist gi biro to giti mahono. Dongien jalimbe okdaga. Jo limbe gi kaka sani ta kwa jo piny gi kaka mfuko en sarego. Gichika mogo gi. Nikech sani to gibiro kabisa. But gingi feature gi mbele to mbele dhi bedo nadi. Mbele pod wanyalo dongre, pod wanyalo yudo pesa mwanyalo ga grants mwanyalo dongre godo each and every day mondo ngima odhi mbele. Mokwarito jasiasa no bio miwa 200 kata jasiasa bio miwa 100. Mano e kwayo marwa kaka office mama kendo kwayo mar mama. Jopiny ubed focused on issues mag development. Kibiro plan maber mar development kata mar gurubuno kaka udwa gini. Onge kaka inyalo koso yudo pesa mar grant e office mama kae. Mane gima nyalo nyiso jopiny. To wabed uru gi kwe, wa focus uru on development. Jo limbe gi to kaka gibiro ni, gima limbo biro go kikiwe moko kaw. Lakini nginte na nikech seche moko go gikaw to seche moko en mari moro mosebed godo for 5 years ma onge development manyi timinare manyi timoni. Erokamano winjo Kod Maurice Onono kacho wacho ni jolimbe gi kobiro to ikaw sani bende mogo chwer ikaika kilo pikacha mondo mioimbe yude mokino kikidhi maonge mogo nyikoronge juang. Ma ne en chenro ma Duond Onagi kendo kawogomba kacha kachel koda peace mar Women Rep Kisumu County ma bende Maurice nizo kacha niembe ene ngwech kacha mar komno mar Governor 2027. Ma bende mama dhibedo kacha 2027 ngwech no mar Governor wacho kacha no dhego mbaka kendo wadhi loso dichieng moro kendo mondo wagoye mbaka mana motude kachel kod ngweno mar governorship ma 2027 Kisumu County. Erokamano kuom kete mana Chuny Onagi TV, erokamano kuom chulo pachi, erokamano kuom neno tijo nena to kondi konte jalo mabendo neno to ndi konte jalo mabende okaw thul makenda mo share mondo mejo mang'eny bondo ne jikronga jwang ibende wagoni erokamano medonga ahinya kuom thulo mari makende mikaw mondo kete mana e Chuny Onagi TV. Ponono nino ko kanyo timbe digombo no miyo watwa kudi nyokoromga jwang inyalo luwa mare Facebook pages mago mag Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV nyokoromga jwang. Subscribe channels mago gondo tibed kiluwa nyokoromga jwang tuwadwa kilo nekacha jotelo mopogore kendo kwago mbaka nyokoromga jwang. Kama ne tai chenro na Steve James kendago erokamano medonga nyane Medusa mara mar chenro ni Nelson Mandela Okore motemo matek mondo me chenro ni ochopnika mora mentiere kachel koda Maurice Onono erokamano medonga ahinya wagomba kagia peace maduong motegno. Erokamano Steve mana kaka iwacho wa ik thuolo moro kendo wabi walos chi moro adwa ne ika mondo wawacha gigo office mama gi kitano ka weche thoth moko kasomo kata ntie moko ma jo moko oko understand mondo wabi waler maber kabisa waler maber gik ma mama osetimo one by one give figures give evidence kada kidwaro photos I'll give you mano ber kabisa and then ilos moro bende wago mbaka mar siasa and all that but maduong time mang'eny diketo ma development to Maurice imbe nitie gima idwaro an gima dwaro sani en support nyaka mami mondo nyaka mami o achieve ni jo Kisumu gik ma jo Kisumu osebedo akalak
Okay. Mane gima dwaro sani. Komora mara onge midwaro. Koka mana techo en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo Wan. Kangero maroma kawuono ne en adieri ok tow. Oritu masane. Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru.